Machiegni nyakoromogi jaloko mara iluongo ni Belinda Phillips nya game oremo nyinga en George Bati dadi kulu tsunami machiegni nonro ma otimne ringre rawera Albert Ojwang oyango ni nyocha okale sand kendo ma oyudo hinyruok marach e wiye kaachiel kod ng'ute ka ng'ute bende ni kod ranyisi mar ng'ama nyocha node. Jotim nonro oyango ni tho mar Albert owuok e sand ma nyocha okaloe ma ok ni nyocha ne onegore en owuon kaka obila wacho. Jafwambo marwa Cynthia Onyango noluwo siganani kendo chako weche manyien mag uimore gi ripodni. Bang' jopiny rito kendo pogruok mar paro betie mar ni en ng'a mabiro telo ne lakteche mag sirikal timo bero mar ringre Albert Ojwang. Gikone bero otim kendo duoko mar thone nyenyore lela. Kaluwore kod laktar Bernard Media ma otelo ne jotim bero abich e kinde timo bero no, oyango ni Albert Ojwang dende onyiso adhonde modhuro e wiye mokelo chwer mar remo kendo kudore obwongone. Ng'ute onyiso decho kod teko mathoth katoke, chonge kod lwetene bende ni kod hinyruok kod adhonde. Gima duong' mawayudo en ni nohinyre ahinya e korka wiye ma remo donjo nyaka e obwongone. To gima ariyo mane wayudo ni ng'ute be nyocha ohinyre to ne en gi majeraha moko kendo e dende. Koro ahinya manohinye ne wiye ema nohinyre ahinya. Kaluwore kod laktar Bernard Media, Albert Ojwang nokalo e sand moting'o nyaka decho. Magi ok gin injuries majeraha ma ng'ato nyalo keto kume owuon. Tiende ni they are not self-inflicted manyalo kelo tho. Magi awaparo ni gin majeraha ma oa oko. Gichalo majeraha ma samo nyocho goye. To achiel kuom gima nyalo bedo ni node pressure mano kete ng'ute ne ng'eny manyalo contribute ne tho mare. Wuon Albert Meshak Opiyo Ojwang mapok odok pacho nyaka nyocha obi buore owacho ni kaka wuoro odong' gi lwete nono. Olutore e bugo matut kendo dong' e mudho mandiwa ka okwayo jotelo mondo rese e yor manyo ratiro mar nyathine achiel kende. Aling'ora e bura ariyo lweta malo ng'ama owinjo ka wachi ni odonjo kuome jotelo manwa yiero makuru bada. Bende olero ni geno mare en jopiny, joked ratich oganda kod jogo machuny gi ng'uon mondo ochung' kode kinde ni masira omonjo pare ka openjo ni to en ang'o mane Albert otimo mapok notim. Gin kanye mae sa yuoro iwacho ni sama chandruok oneno to wadu mobiro kuyo kodi kata wadu mobichung' kodi e sama inie gi lit mane wadu ang'o malich mowacho mapok ne kowachi kuom jotelo. Okil mar anyuola Albert Julius Juma korka kore osingo tiyo machiegni kod migepe matimo nonro ewi tho mar Albert kendo neno ni anyuola Albert oyudo ratiro madwarore ka joked ne ratich oganda bende osingo dhi nyime kod sundo sirikal ewi tho mar Albert. Uchunguzi pod dhi mbele. Uchunguzi ni itimo gi riwruoge mopogore opogore kotelne gi IPOA man riwruok mar sirikal. Riwruok mang'eny bende nitiere ma ok mag piny owacho madhi mbele gi wachni. Wabiro wene gi thuolo ma ok wa interfere kaka family gidhi mbele gi uchunguzi. Bang' mano kosetimore eka wabiro bedo piny gi family mondo wa discuss ni koro gimane ma gidwa timo. We want justice for Albert Ojwang, justice for his family, so that we can ensure that Kenya is not a police state. Anyuola mar Albert koro ni kod thuolo mar kano ringre mare kama giyiero kaka anyuola ka nonro to pod dhi nyime mar yango ler ewi thone. Bang' lipot mar bero yango ni Albert nowito ngimane kaluwore kod adhonde manoyudo. Penjo maduong' ni gino bila mage manogoyo Albert e tesendo bila ma Central ka anyuola to pod dhi mbele gi ywak kendo gikwayo tend migepe mochung' ne arita mondo tim nonro makare. Cynthia Onyango, Ramogi TV e kar kano ringre ma City. Pode wan motenre kod weche mag tho